Kenya machon Uhuru Kenyatta. Riwruok mar jopuonje pacho ka endi Knut wacho ni jopuonje mane odar kowuok e kar kama gwenge mane gipuonje modhi e gwenge mani mabor koro nego kelgi e gwenge mani machiegni mondo ka koro tich obed mayot ne jogo eko mondo gibed gi siso mar tich. Kane giwuoyo e kinde yiero mar tend riwruok mar kaunti ma Isiolo, jatend Knut wacho ni jopuonj go osekelo midhiero mathoth mokalo. Jatend Knut nohum jopuonj go pod barupgi mag nyiso ni ondikgi e skunde maggi machon. Gisingo mar chwalo ywak ne duol mandiko jopuonj TSC kendo neno ni jopuonj bende ochul omenda gi mabalang' maromo. Some of us have been disadvantaged. So the issue of localization, we agreed with the employer that today teachers working outside their counties to be brought back to their counties. But we are also realizing that there is a challenge whereby teachers have come back to work in Isiolo County and their pay slips are still reflecting where they were initial teaching, either in Samburu or Marsabit. We have also realized that this year, over 30,000 teachers have been employed to teach in primary schools, secondary schools, and this is because of GSCC. I'm sure we are also undergoing different trainings in order to be able to cope with the changes